Odwantie motendre kod weche mag ikruok ne yiero adundo ma idhi tim tich ang'wen. Onge ng'ikruok moro amora mar arita kwe ma biro bedo e yiero adundo ma Ugunja, nimar obila oseketo kenge mawinjore mag bero kendo rido arita e kinde mag yiero no. Ma en kaluwore kod OCPD ma Ugunja, Bonjelif Munuve, mosingo ni giseketo obila mabiro rito kuonde luto ombulu kod mago mabiro neno ni depe mag luto ombulu ni kare. Steve Biko miyowa ler. Kuom thuolo moa e wiga achiel, jopiny e kar chung' od bura ma Ugunja osedak maonge jaod bura bang' welo mar Opiyo Wandayi kaka jatend migawo mar teko. E skund sekondar ma Ambira, apisas mag duol mar IEBC dhi nyime gi ikruok mar yiero no ka sanduge mag luto ombulu ipango kaluwore kod nyinge skunde kod kuonde mibiro lute ombulu. Kar chung' od bura ma Ugunja ni kod kwan jolut ombulu maromo 60,144, kuonde luto ombulu maromo 116 ka ward ma Ugunja eman kod kuonde luto ombulu mamalo gi kwan mar 52. Sigomre ward ni kod 35 ka Sidindi ward to ni kod kuonde luto ombulu 29. Maromo jochung' 10 biro rakore piem makamano kendo koro ting'o dong' e lwet jopiny mar yiero jatendgi bang' kampens rumo wuok tich mar jumani. Onge mar jaod bura kuom thuolo mohe wiga achiel osenyo jodagi kendo koro gilero kido kod rang'iny mar jatelo magidwaro. Wasebet ka onge ng'ama represent wa e bunge, to wasebedo gdok chien ahinya. Omiyo wadwaro mondo wayier jatelo manyalo kawo wechewa mondo odhi oyal ratichwa e bunge. An jalo mabiro tiyo ne jopiny, ong'e dhako machiliel, ong'e nyithindo monego bed ni somo, ong'e nyithindo makiya, ong'e kako halo nego bed ni ting'o malo. Obed ng'ama nyalo ti kod ji maber ma onge mibadhi, wadwaro maendeleo, wasebedo maonge MP kwa muda mang'eny. Kuom mano, ne gikwayo ji duto mondikore kaka joluto ombulu e kar chung' od bura ma Ugunja mondo oikre kendo bi oluto ombulu mar yiero jalno mabiro dhi nyime gi chwalo dongruok mopogore kono. Wayie wawuoguru waduto nikech kopo ni beda ot kiwacho ni ng'ati manyo chunyi oseparo nino oseyombo, ng'ano miyiero ni chunyi iparo ni dwan mondo yombno ok onyal yombo kidong' e ot kokidhi miye ombulu. Kata doko ni yore mag arita osebedo makare kinde campaigns, jopinygi koro kwayo apisas mag arita kwe mondo jiw arita kinde yiero no, nimar gin kod yie ni duol mar IEBC biro tayo yiero no e yor adieri kod ratiro. Nyaka watim na kinda e ombulu ni nikech mae madwaro nyiso nyaka chung' marwa ma higa mar 27 yiero mabiro. Koro nyaka watem mondo jende owuog te karo. Waling'o ombulu gumuolo kik mondo wakel fujo moro amora nikech fujo nino kende nyalo miyo ng'ati manyihero ni mondo oyomb cha onyalo bedo gimiluongo ni disqualify. Kwe mondo bedie tarik 27 jo IEBC bendo bed jo adier mondo gimiwa gima wadwaro. E kinde no, OCPD ma Ugunja nonyisa adieri mare ni apisas mag arita kwe biro bero arita e kinde yiero nyaka chenro no duto rum bang' lando jaloch e yiero ma adundo no. Polling stations will be covered by 2 officers each, and we're intending to mobilize even 3 to those stations. That's up more than 3 polling stations. We'll be having mobile patrols all over within the Ugunja sub-county, and we'll witness by the day. We'll be having a lot of officers. We'll be getting information where there is any. The officers will be rushing there to help. Kodong seche manok kende to jopiny ma Ugunja dhi e yiero ma adundo, tend arita kwe kaeri ogolo siem mager ne jogo mageto rocho chenro no ni giseketo kenge mag kare maneno ni chenro no edhi e yo mong'ith kendo rumo e yo manyangafu. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya.